Jaod bura ma Saboti Caleb Amisi wacho ni biro chwalo pare od bura ma piny owacho chiwo thuolo mag tich ne achije mawe thuolo tok tieko thuolo mar twech kendo yudo lony mopogore opogore. Kolose kinde mane ochwalo mich mar Christmas ne jogo motwe ute ang'ech moko adek e boma ma Kitale. Amisi wacho ni ponono ni oket paro ma kamane tim en chal manyalo konyo duoko chien nok ma tije pachoka kendo chiwo thuolo ne mabuse go chako ngima e yo mowinjore. Medo nitie dwaro ma piny owacho neno ni thuolo mag tije ma pachoka yudore ne oganda duto e kembe mopogore opogore. Nitataka tufanye serikali mtu akitoka kwa prison na ako na masomo ama amepitia technical training, whether it is carpentry, masonry, brick making, whatever it is, it must be the responsibility of the government kutoa yeye prison akimpeleka kwa kazi. Because we are not training them ndio waende nje kutamak. If you are training our youth in prison, we must get them out wakienda kufanya kazi. So ile bill mimi nashughulika ni watu wakitoka kwa prison wako na training wa serikali inawapeleka kwa kazi direct. Odiochieng' manyoro ma piny mangima nohingo odiochieng' mar sikuku mar Christmas. Oganda mopogore opogore kadhwal na mchumbi nyowuok oko mar bago nyasi e mopogore opogore. Kata kamano moko kuom jopiny koni sikuku mar Christmas tinde onge kod ndhadhu kipimo kod kinde